Ndalo manok tok jatend piny William Ruto lando ni omak kambi mar Adani orak mar cholo dongruok mar paw ndeke ma JKIA kod mano mar konyo kambi mar Ketrako e chenro mag keyo teko stima e pacho ka. Okinde mochung' ne sirkal e bura manochwal e nyim doho koro wacho ni pok giyudo ranyisi moro amora mamayo Adani oragego. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jang'ad bura Bahati Mwamuye ochungo piny owacho kuom donjo e winjruok moro amora kod kambi mar Adani. En bura manochwal e nyim doho kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa ka gidwaro mondo kik mi kambi mar Adani orak mar paw ndeke mar JKIA kod mano mar konyo kambi mar Ketrako chwalo chenro mage mag keyo teko stima pachoka. E kinde twak mare ne od bura mamalo kod mano mar Senate, jatend piny William Ruto nolando mondo mi omak kambi mar Adani oragego kaluwore gi chilo mag mibadhi mamiene kendo ma inono gi sirikand Amerika. Kata kamano, okinde mochung' ne sirikal e burano oyango e nyim doho ni pok giyudo ranyisi moro amora mar mayo Adani oragego. Now, to the best of our knowledge, the few responses we have received in this matter, none has annexed any evidence that the President's directive on cancellation of the procurement that were going on, or the contract themselves, has taken place. Jang'ad bura Bahati Mwamuye kata kamano ochungo piny owacho kuom donjo winjruok moro amora kod kambi mar Adani kendo chungo kambino kuom tayo chenro mag paw ndeke ma JKIA kod ohala duto mag paw ndeke no. Conservatory Order B and is hereby issued, restraining the respondents, jointly and severally, from entering into, approving, or furthering any concession agreement relating to the Jomo Kenyatta International Airport with the first and second respondents or their associated or related entities or any other party or entity. A conservatory order B and is hereby issued, restraining the 11th and 12th respondents from taking over and operating the assets and business of the 7th respondent relating to Jomo Kenyatta International Airport. Mwamuye bende ochiwo chik ne piny owacho mondo chwale nyim doho neno machiwo ranyisi ni kambi mar Adani oma oragego duto. The respondents shall, in their responses to the application and the amended petition, adduce evidence on the question of any alleged cancellation or rejection of the impugned concession agreements and head of terms. Magi duto timore ka Okinde pod medo penjo kapo nono mayo kambi mar Adani oragego itime yorno mabiro chiwo thuolo mar chulo Adani kuom omenda mane gitiyogo e kinde mane gitimo nonro margi mar yango kaka tijego biro bedo kendo kaka tijego ok biro cho aluora. The issue has to be confirmed whether the Kenyan government, that said cancellation, is being done in a manner that would entitle the Adani group to compensations in billions of taxpayers' money. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.